Kaka ung'eyo kambi mar Safaricom tudruok kod kambi mar Media Services osebedo ka pogo mwandu mopogore opogore e gwenge ma pacho ka bende adwani mondo mi alerno en report ma osebedo kwa rito kama kambi no matudruok ma Safaricom kod Regular Media Services kawuono ochakore ayanga e gwenge ma Kaluo. Kochakore gi yala safar no dhi nyaka boma Bondo ka Safaricom dhialo kastembe gi mich mag Christmas. Frederick Omondi miyo walerno. Amor sala kom Safaricom ko biro kai agone Safaricom erokamano kod jo Ramogi kom biro ka to amor mang'eny mondo Nyasaye gwedhgi mondo gibed tiyo ka yawa mondo chieng' moro kendo gibigi konya ng'at moro mopogore gi an. Proud moment. It's very fulfilling that we have been accepted, that our personalities are this big on the ground. They have connected with the people and the people trust and accept them for who they are. We can only say thank you very much. We are number one because of our personalities, our talents, our people. Those are our biggest assets. And it's always gratifying to see this and also to celebrate together with our partner Safaricom the 24 years. We've had this partnership for a very, very long time, as long as Safaricom has actually existed. And we've done many roadshows together, but this is one of the biggest. Tunasema asante sana kama Safaricom kwa sababu kazi yako kuu ni kubadilisha maisha. Tukiona vile wateja wanafurahia sana wakipata zawadi yoyote, wale wanapata airtime iwe ya 50, 100, 250, wale wanapata kuku, mbuzi, wale wanapata hata ile shopping ya Christmas, wote wanatokea na furaha sana, na hiyo pia ndio furaha zetu.